Odhiambo machielo nyakorom Gajwang' en wuok tich ka boro dweno mar 7 2024 en geno mara ni riyo makare machiegni ahinya chenro mar meny piny wa ikoni weche manyien mag mosetuche pacho kae ka bende weche melo tuche anya kotenre kod meto mag osuru mago motenre kod mano mar mauta kama bende ne ntiere geno ni oganda jo Kenya nyalo yie mondo med osuru ewi bei mar mauta e pacho ka kaluwore gi chike ma bende keto bei no kiketo kanyo mondo mi okonye losa peni mathurka kata kamano odiochieng' ma kawuono oganda jo Kenya nowuok oko mar pingo paro makamano ka oganda matin kende manowuok oko mano nyisi chal mar piny Kenya kama bende e gino mwadhi go e mbaka nyakorom Gajwang' bende gi jadolo Gordon Odongo ma en jadolo mar kanisa mar Evangelical Miracle Church wadhi rango chal mar ng'anyo kae to bende nyakorom Gajwang' chal mar Kenya kod koda kamano mar jodolo ntiere picha ma bende kanisa osebedo godo e wang' oganda jo Kenya. Ere kama kanisa ochung'e kisigi nyakorom Gajwang' mano en mbaka mwadhi goyo kanyo bang' wechewa manyien mag rameny piny to mokwongo wachawo gi mago mwamiyo pek. Chich okwakwa guch hola mar Hustler Fund ka ripod Auditor General ewi kaka ichiwo hola ya guluno medo nyuolo penjo mopogore opogore. Mochung' bathagi mochung' e toke kocha mago the first line of defense. Joma jochuo neno mokwongo ka gichopo osiptal. They are the first line of defense to momi wala mondo serikal owinj kwayogi, owinj ywakgi, ma ke mana ywak ma daktari kende. Ma ywak mar jopiny duto. Lakteche ma jopuonjre ne obago ng'anyo nyaka e log tich mar migawo mar thieth ka ywago thuolo mag tije. Akaniambia nitameza dawa, chifu amenitoa nguo mbele ya ndugu yangu, mbele ya baba yangu na ango yangu, kwa heri unichungulie mtoto. Akamesha dawa nikakimbia nikipiga nduru. Obila timo nonro bang' japuonjre manyako okawo ngimane oko Kisii wira ni ruoth magwengi orodhe e Oranjao. Jaloko marwa Wilson Ochuka be thuolo mar go kodwa mbaka lai mar ote machoka ka pile na deka uchelno ka bende wantiere live e Facebook kacha gi YouTube duto Ramogi TV KE warwake pachi nyakorom Gajwang'. Nyinga Lydia Okeyo. Lakteche mag interns obago ng'anyo e log tich mar migawo mar thieth kasundo sirikal mondo mi omigi orak mag tije kendo ikre mar chiwo negi chudo makare maok mar 70,000 kaka ilieko. Ochonya ten migawo mar thieth Susan Akumicha mondo mi ofwal wuoth motelo ne lakteche mag interns go kochopo e log tich kendo obago ng'anyo kaka wota nyambaga leronwa. Gichopo e log tich mar migawo mar thieth ka gin kod mau mar nyiso riyo margi mar yudo tich kaka lakteche mamoko. Kata odoko ni obila mane omanore makare ka giikore mar rakore kodgi e rangach mar log tich mar thieth. Lakteche go mag intern mane ni manane kod firimbi, pi, to kod lep boruok e tich gino mane otaro obila nono kata kaka inyal bol kuomgi iro malungo wang'. E ng'anyono, ne gin kod kwayo mondo sirikal okete tim chiwo thuolo mar tije ne lakteche ka gitielo ni nitiere nok mag lakteche thurka kendo jo Kenya ok nyalo yudo thuolo mar thieth makare e ute mag thieth. Today as we speak here, we have 1,000 people seated at home after studying for 7 years with their parents who sold property to educate them. Doctors are committing suicide. Doctors are going into fields that they did not study about. We face through health risks at hospitals. We have not been posted. Our parents paid all their resources to take us to class. So it's not even right for us to make us wait at home. Duol mochung' ne osara pachoka SRC ne opedho omenda maromo siling 70,000 ne lakteche go. Lakteche go wuon to kayo lakgi ni ginyalo mana mor gi osara mar 200,000 gi wiye. We as medical, dental and pharmacy interns gather here today with one mission to ensure our posting is effected and that no one is left behind. We don't want divide and rule. No. We want to post all and pay as CBA. His Excellency the President, you promised us that you will post the interns. May you please keep your word. Ma, en achiel kuom ng'anyo mar owere mag Gen Z ne oriwore kod lakteche mar sundo piny owacho mondo obedie kod ratiro chopo kare dwach rowere e yor chiwo thuolo mag tije. Mochung' bathagi mochung' e toke kocha mago the first line of defense.
joma jotuo neno mokwongo ka gichopo osiptal. They are the first line of defense to momi wala mondo serikal owinj kwayogi, owinj ywakgi, ma ok mana ywak ma daktari kende, ma ywak mar jopiny duto. Magi timore ka bang' jatend migawo mar thieth Susan Nakumincha ne leny mos kendo falo wuoth bang' winjo ka firimbi mar growerego kanyakla kod mago mag roteche ne ochoma pisi mare. The Ministry of Health, under the leadership of Health Cabinet Secretary Susan Nakumincha, is jeopardizing our future. Yes. We have been at home for 2 years now. Yes. Our knowledge is decaying. Yes. And we are losing opportunities to advance our lives. Yes. The psychological suffering we endure is immense. Yes. Without a license, we cannot practice medicine. We are not going to run away from you, and you're not going to take our money, and you're not working for us. The interest you protect, we don't know what you discuss in bed with the government. Yes. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Duond bura mar Jubilee koro onyiero mokalo paro ma jatend piny Kenya William Ruto ma en godo mar wuoyo maromo bede migepe kaka kembe sirikal 47. Jagoro maduong' e duond burano Jeremiah Kioni olero ni Ruto ok ong'eyo gima wacho wira ni bede migepego inyalo mana kethi kokalo e od bura to ok kokalo e dwaro mar Ruto. That he has no capacity to dissolve any parastatal. All these parastatals have been established through an act of parliament. And it is only by repealing the acts through parliament that such a promise can be made. So for him to stand in front of the Generation Z and Kenyans and to give such a promise, it is another way of looking for a reason to postpone the eventuality that is now certain. That eventuality is that Ruto must go, and where he goes is home. If he really believes in this, we need to see a proper plan and something that he is putting into action. We need to see acts of parliament being repealed or bills proposing to repeal the 47 acts of parliament that constituted or were used to start the parastatals. Riwruok jofwambo mar KUJ kod mano bende mar Kenya Media Sector Working Group puoyo rawere mag Gen Z kuom ng'anyo ma gisebedo godo ka gibage pacho ka kendo singo miyo gi thuolo mar chwalo pachi kod ng'ur margi kaka achiel kuom yore mag chwalo lokruok kod chenro mag dongruok e pacho kae. Kindego gipuo jatend piny Kenya William Ruto kuom okang' manokawo mano mar wito oko paro mar chiko omenda mag 2024 2025. Kagilose magawa moro e boma Nairobi giwacho ni rawere osewacho kuom gigo machando pachgi kendo mahinyo ganda jo Kenya kaka nok mag tije kod ageng'a e yudo chenro pogore opogore mag piny owacho. Kenyans led by Gen Z have highlighted a wide range of concerns from economic hardship and youth unemployment to educational challenges and the need for good governance. The Kenya Media Sector Working Group recognizes the frustrations felt by young Kenyans, such as unemployment, bureaucratic hurdles in accessing critical public services such as ID cards, passports, and higher education loan board funding, the difficult environment of doing business, among others. The Kenya Media Sector Working Group stands ready to facilitate genuine and transparent engagement on the key issues already put on the table. Open dialogue is essential for finding solutions, and the media will play a crucial role in fostering this exchange. We will shortly announce a comprehensive plan to develop a platform where Kenyans, including Gen Zs, will engage on critical issues affecting the nation. We are committed to working with Gen Z, the government, and all Kenyans to ensure our media continues to be a credible source of information, a platform for diverse voices, and a force for positive societal change. Riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers gikone ochuoyo kogno agrimiti madwoko gi tich bang' dweche 3 mag ng'anyo. Telo mar riwruogni kawuono winjore kod riwruok mar governors ma osingo chopo kar dwarogi kama oriwo ndiko jochiw thieth mano omiyo rak e chenro mar UHC. Kaka Judith Omoni lerono, migawo mar thieth kokalo e migawo mar omenda mondo mi ochwal omenda ma oromo ndiko jochiw thiethgo e counties. En ng'anyo mane ochakore tarik 1 dwe mar 4 higani bang' riwruok mar jochiw thieth Kenya Union of Clinical Officers
chiwo thuolo ne piny owacho mondo mi ochop dwarogi. That from Monday, all the anesthetists, all the critical care clinic officers and other specialists will cease working henceforth until these matters are resolved. Ng'anyo ni ma okawo thuolo mar dweche 3 gikone orumo kendo jochiw thieth manie bwo riwruogno owinjo dokie tich e thuolo mar seche 24 kaluwore gi ogirimiti ma gichuo yie kogno. E winjruok ni mar riwruok mar Governors kaachiel gi kuko chuo yie kogno e wach mar ogirimiti mar tich collective bargaining agreement, counties owinjo chak twak kod riwruogni kendo ket winjruok e thuolo mar ndalo 60 chakre kawuono ka balang' mar tich matek risk allowance ibiro chul kaluwore gi dwaro mar Salaries and Remuneration Commission. E wach mar medo lemo jochiw thieth okwa counties mapok ochako timo ma mondo mi ochak kaluwore gi chike matayo jotij piny owacho Public Service Guidelines kochopo tarik 1 mar 9 higani. Bende winjruok obedo mondo mi counties ondik jochiw thieth higa ka higa kaluwore gi omenda magingo ka bende gibiro ndiko jochiw thieth manyien e kar mago mabiro bedo ni oyudo midhiero moko ma ok yienegi dhi nyime kod tich. Migawo mar thieth e winjruogni owinjo chiwo omenda ne counties mabiro konyo ndiko jochiw thieth ma osebedo ka go orako e bwo chenro mar Universal Health Coverage. Counties mapok ochiwo kuma mag thieth owinjo chiwgi kapok ochopo tarik 1 mar 9. Kata kamano, jochiw thieth ma ok osebedo ka yudo sara mag gi nikech ng'anyo okoni wachgi biro ng'ad kod doho ka counties bende ok owinjo chiw kum ne jochiw thieth moro amora ma osebedo ka nie ng'anyo. Ng'anyo mar clinical officers gi ma orumo e ndalo mar 99 weyo riwruok achiel e ng'anyo Kenya National Union of Medical Laboratory Officers e ng'anyo ma bende hawo ndalo 80. Judith Omondi, Ramogi TV. Dakika na paga chiel bang' sa chiel midhiambo chendo era manyi pinyero kamano kuom keto mena kara Ramogi TV wakoyo macho kata kamano kapok wakawo yweyo neno ka Harry Smart Move wacho ni entiere kodwa koa gwenge ma Rinya Awendo mora hinya gi chendo makawuono. Baba Tur wacho ni oyie ni wang' ni Gen Z keto piny Kenya kama kare kaito owacho kanyo ni oneno ka obila kawuono nyera mos gi lakteche kata lakteche ng'anyo de bed chien kacha de koro tiaga sobaro lakteche ndasi mano kanyo pach Baba Tur. Sara Singo wacho ni en nyakoro dongo mar wang' neno Wales Kanyamkago osedonjo kendo mora hinya gi chenro mar Ramogi TV. Makodhiambo wacho ni entie kara chuonyo Ramogi TV ler kendo wacho ni omora hinya gi weche gi manyino. Tieno wuod Ojunge kantiere CBD Afya Center mano Nairobi wacho kanyo ni en bentie kodwa kendo wacho ni Ramogi TV chopo negi boma Nairobi yo makare. Celine Dion wacho kanyo ni en gima lit ka japuonjre nyalo kawo kinde kendo ngimane mosom kaito bang'e koro bedo ni oonge gi tich. Haya, Owele Jama Sidis wacho ni entiere kodwa wacho ni kar chuny jaluo mora hinya gi Ramogi TV. Jona Pidi wacho ni onno makare ka entie Komarok wacho kanyo ni jatend migawo mar weche go mag apaya Kipchumba Murkomen walo gi oganda jo Kenya wacho ni katicho tamogi to giwene oganda manyalo tiyo. Nitie jo Kenya manyalo tiyo tijno ne sirikal pod ntiere kaka poko keto Kenya kaka no singo gi kama no singe. Oluga Thomas wacho ni entie St Andrews wacho ni en bende mora hinya gi chenro kanyo longo St Andrews City Scotland UK. Kaito penjo ni to ere tiende keto ni ntiere jotelo bende telo ataro mar dwach oganda jo Kenya en wach moko mor goyo matinya kono jong mago en moko paro mabende ochwale studio kai wayo matin na kara kamano med oro pachi wadugo kod mathoth kikidhi mabor. Ase wacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa.
Nyakwa Ramogi ne gin ji mahumbgi ne lach kane giloso oganda ne chiko itgi bende kama ne gikalie weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo asama dwa wache to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade. Higni mosekalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigandgi bende ne wuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai. Tugo koro eka iye ochacho. Party is a party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimoro amora ma Nyasaye omiya ok awene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye no wakete pilo wacha. Nia ne ngima Nyarkochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let te nyiere ya lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma ero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyarkochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Ngima mar Sarab gi ngima mar joka Punjab tedwa kethre kineno kama. To in podi chunga kanyo kiling. Sarab wachna in bende wi beda die. Jatuo mane kitanda 33 osechako chiew. Aneno ka en oyweyo maber moingo kaka en no yweyo. Mano ber. Kuro mano nyiso na nyalo bedo wigeno. Samoro wanwa nyalo rese. In nyaka ibed mariek titim tiji maber kai kaka dwarore. Nikech ing'eyo ni tich mineno ni mama osemiyo ng'amo ng'etie maber. Jaod Sarab Jet Singil ni kanye? An abiro miyo udwoko. Tim pia iwachnwa. Mama meher ni kanye? Onge ng'amo ng'eyo kuma meher no nitie. Onge kamoro amora. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakwa Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwa Ramogi jwang'. Joneno e buch jadolo Paul Mackenzie kachiel kod achija moko 93 ma itudo gi nek mag oganda mag Alamore Bungu Mashaka Hola ne gikone koro ochako chiwo nendgi e doho ma Shanzu e kaunti ya Mombasa. Ibrano mane dhi nyime nyim jang'ad bura Lia Juma, okil mar piny owacho Jami Yamina kone giko joneno prochiko makoro biro chiwo ler e wi nek mag dhano 446 maringregi noyudi koiki e Bungu Mashaka Hola. Kata kamano moko kuom joneno go dhi timo nendgi apanda ma okelela bang' doho ma Mombasa podho kwayo madwaro ni omigi arita makare kendo gichiw nendgi ma onge goyo gi picha kata mako duond gi jofwamb weche. Achiel kuom chenro mar doho ntiere godo gin timo limbe e bunguno Mashaka Hola kama nek makamano timore. Dated 11th of June 2024. La zaidi ni kwamba kwa makubaliano hii mahakama itaweza kuongozwa na amri ya High Court ambayo ililetwa mahakamani ya tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu. On the protected witnesses listed therein. Kwa hao mashahidi wanaochungwa waliotajwa katika amri hiyo. And then the last one is by consent both parties to make oral opening statements regarding the case hearing. We will present both direct and circumstantial evidence with around 90 prosecution witnesses. Wataweza kuleta ushahidi wao mahakamani, yote ushahidi unaoongea directly kama ambayo inahusisha ya mashahidi 90. We'll also adduce numerous pieces of real and documentary evidence. Wataweza kuleta pia vielelezo mahakamani, including electronic
and other forms of digital evidence. Will rebut all the claims, wataweza kukataa madai yote, assertions and allegations madai na chochote kitakachosemwa made by the prosecution, ambacho kitaletwa mahakamani na kiongozi wa mashtaka, and in the process, na kwa hiyo njia we shall lay naked wataweza kuweka wazi the false allegations, madai ya urongo, claims, madai and charges na mashtaka that were leveled against our clients. Moko kuom jokanyo Edwin Bura mar ODM e kar chung'od bura ma Magarini kaunti ya Kilifi ochwalo kwayo hapis maduong' maduong' burano mondo mi tim welo kapok yiero mabiro chopo. Giwacho ni kaka MCAs maya wards duto abich e kar chung'od burano gidwaro mondo mi jotend ODM omigi thuolo kaka jokanyo maya e alworano mar yiero jochung' maggi e kinde yiero madundono kar chiwo ne jochung' otiko achiel kachiel. Bono ne paro makamano ibiro winji jaod bura machon Magarini Harrison Garama ma loch mare osebedo ka kelo paro mopogore opogore biro chuno mondo mi odwar sir mar joduond burano mondo mi olar kom mare. Kwa sasa tuko na wanachama wawili ambao wana nia ya kugombea uchaguzi kwa tikiti ya chama cha ODM, ambao ni aliyekuwa mheshimiwa Harrison Garama Kombe na mheshimiwa Samuel Nzai. Wanachama wataamua ni mgombea yupi aliye bora kwa njia ya mchujo. Msimamo huu wetu kama viongozi na wanachama tumeuwasilisha kwa ofisi zetu kuu za chama. Inakuwaje 2017 tulipata 7 clean seats za wana Magarini, all the MCAs walikuwa ni ODM na mbunge alikuwa ni ODM. Ni kwa nini 2022 tulipata MCA moja na mbunge moja? Hiyo ilitupatia picha ya kuwa tusipokuwa na umakini na uhaki katika kutekeleza masuala ya chama na kufuata venye wanachama wanasema, matokeo yake tunayajua. Magarini is a very unique constituency, and because of that we want to say and to send a very strong message to the party that as members of ODM in Magarini tunataka mchujo, na mchujo ndio njia pekee yake itatufanya sisi kama chama tushinde uchaguzi unaokuja. Tuachie wananchi wa Magarini waweze kupiga ama kufanya mchujo ambao utakuwa wa huru na haki, na hatimaye tuweze kupata mwelekeo na tupate yule ambaye atahusika na kujali masuala yetu sisi kama vijana wa chama. Kauten record migao mathiedh e kaunti ma Migori ochako chenro mar golo remo mar konyo e tieko nok mar remo ma osebedo kanenre kaunti ma Migori kinde ka kinde. Riwruok mar Rotary Club Kauten record migao mathiedh ma Migori wuotho e skunde mag sekondari kod kuonde tiegruok mar wuoyo kod jopuonjre mondo mi ogol rem. Report mawuok kuom migao mathiedh e kaunti ya Migori wacho ni dwe ka dwe jotuo dwaro remo maromo 1,200 kata kamano remo maginyalo yudo romo e kind lita 800 kod 1,000, gino manyiso ni mantiere. Jatend riwruok mar Rotary Club e kaunti ya Migori Peter Gwengi wacho ni gigeto choko remo maromo lita 14,000 manyalo konyo migao mathiedh e kaunti ma Migori kuom higa achiel. Mano maremo maber, oloyo ka wuoyo kod ji oko nikech seche moko jomadongo oluoro golo remo. To kidhi college kata skul tinwa ka jowero kotindogi gin kod haja mar golo remo kendo wuoyo kod gi yot nikech ging'eyo ni onego bed ni gikonyo jogi mantie ma dwaro remo. King'iyo sani kata king'iyo Kenya ka sani, maandamano mane otimore ni, nitie nyithindo matindo mahinyore, to ka gidhi osiptal to samoro ka ginwang' remo. Koro wageno ni remo ma wanwang'o kaluwore kod drive matimo sani ni biro konyo jogo machal kamano man gi ute mag thieth madwaro remo. Koro akwaya jokanyanam ni watim uru gini, wapog ne ji rembwa, kik wang'i dendwa kendwa, to wang'i nyaka dend jok moko makale midekre. Oganda Jo-Islam ma alwora mar Imbo mar piny Kenya kodwaro mondo mi piny owacho okalo kuom migao mar arita okas nonro mitimo
ewi jogo mawachore ni nonego jogegi ewi kuo mar nyithindo. Mtolegi Abdi Rahim Aiden Jo-Islam go wacho ni jogegi go nowuok e boma Nairobi kadhi e piny lima ma Uganda kama ne gilal kendo ruenyo yo eka ne giyudore e gwenge ma Butere kama ne giromo gi tho margi. Idwaro mondo mi piny owacho kasre gi nonro ma kamano mondo familia mag oyud ratiro maggi. Nyaka sani wachore ni ji 5 kuomgi notony e lwet tho kendo dhi mbele gi yudo thieth Bungoma. Hao watu walikuwa wametoka Nairobi wakielekea Kampala. Sasa walisimama hii mahali Butere kidogo, so wakapata hawa watu, hawakuulizwa hata mswali. Waliuliza dereva swali kwanza, vile alijibu tu gari imetuharibikia, shughuli kidogo, wakaanza kuvamiwa. Sisi kama jamii ya hawa watu tunataka haki ya watu wetu. Tuna condemn sana. We condemn in general whatever happened there, and we urge the DCI to take all the steps, all the measures to leave any stone unturned, to reach to the core of the matter. We just want justice for the victims. Jatend piny Kenya William Ruto kwa mondo mi oket koke ewi chik mabiro tawo chenro mag chugo duol mar IEBC. Senator ma kaunti ma Vihiga Godfrey Osotsi wacho ni deko keto kono en achiel kuom yore mag umo jood bura ma oganda jo Kenya osenyisa yanga ne gidwaro thicho oko e bunge. Tunashangaa ni kwa nini Mheshimiwa Rais hachukui hatua ya kuweza kuidhinisha mswada huu, na ili hali Wakenya wengi wanataka tukue na IEBC. Commissioners wakuwe appointed, kazi ianze. Na kazi ya kwanza ambayo Wakenya wanataka wawe na fursa ya kufurusha wabunge wale ambao walipiga yes kwa mambo ya finance bill recall. Na hiyo hawawezi wakafanya kama hatuko na commissioners wa IEBC. Kwa hivyo Rais, tunakuhimiza kwamba leo kabla hujakula lunch, chukua hiyo mswada, uweke kidole, ianze kuwa sheria. Commissioners wakuwe appointed kupitia kwa selection process, na wananchi wa Kenya wakuwe na uhuru wa kuweza kurecall wale wabunge ambao walienda kinyume na matarajio ya Wakenya. Jagoro maduong' madon bura mar UDA Cleophas Malala onyiso governors mapacho ka mondo mi olu ranyisi ma jatend piny Kenya William Ruto kendo gwetho oko budget mar apisi mag mine utegi. Malala ma olose gwenge mabutali e kaunti ma Kakamega yango ni bedo ni jatend piny orucho oko budget madhine apis minode. Jaluch jatend piny Kenya kod min od jotend migepe owinjore koro governors bende okaw ting' mane onegin bende gi ndoso budget makamano. Rais amesema kwamba anataka kukata budgets na ataanza na ofisi yake, kwamba kwa nyumba yake ile budget ya first lady imetolewa yote, si ati imepunguzwa. Na vile pia mimi naomba, kwa sababu rais yeye katika national government amesema ametoa budget ya first lady, ningependa kuomba magavana wetu wote pia hao watoe budgets za first ladies wao wa county government. Hapa Kakamega Barasa alihonga MCA fulani kuweka pesa kwa ofisi yake, na waliweka shilingi milioni 300. Pasari ya Kakamega mzima ni milioni 240. Ameshindwa ya pasari, lakini kwa pipi anafanya nini? Hiyo mambo tumesema riswe leo. Chenro motisi ni imarisha msichana maitayo gi county masia ya giriruok mar Federation of African Women Educationalists motisi ni fawe Kenya osebedo ka chwalo jip na nyithindo manyiri mayalo rano kokalo kuom sir ma ichiwo gi Mastercard Foundation kaka yor duoko chien hema ohiu kokalo kuom riwruoge ma ichiwo e skunde motisi ni tuseme clubs. Chenro mag fawe Evelina Munga wachoni kokalo kuom riwruoge matindogo gisetiego nyithindo manyiri ewi yore mag dago ngima makare, keto sirinyo e sombgi, bedo kod ritruok makare kaachiel gi ng'eyo ratiro maggi. Ma wacho ni osemiyo nyithindo manyiri chir mar kedo gi iye ma oiw, keny momondo kod timbe moko ma ithoro tim ne nyithindo manyiri ma ok owinjore. Chenro ma kama osemedo kwan jopuonjre manyalo chung' kendgi kendo ng'ado rieko e kindgi giwegi.
Today, just sharing knowledge, and we also want to have a retraining on the new model, the Tuseme model. We have some slight changes because the previous Tuseme model did not capture the emerging trends. But today here, we are here also to have a refresher training on the Tuseme model. One thing that we want to emphasize is that we want girls to be given a second chance. Those who had a challenge, maybe they got out of school due to teenage pregnancy, we are really emphasizing for re-entry. And those who have been re-entered to be retained in school and they be given a reasonable accommodation. The school to be gender sensitive, to give them that good environment so that they can transit to the next level. It also helps us track and bring back the girls who had given birth and stopped coming to school. They give us a tool there that we use to track them. We go talk to their parents, we also talk to them, and then we bring them back to school. These girls could not be able to express themselves when they had issues concerning maybe their families or personal issues. They weren't able to express them. But after the club was introduced in various schools, the girls now are able to speak out for themselves. Auditor General Mapacho ka onyiso chiche kaka itayagulu mar hola mar Hustler Fund. A report mochi kod Auditor General Dr. Nancy Gathongo yangore ni nitiere gigo makelo chich kaka osebed ka ichiwo hola ya guluno. Kaka jafom marwa Hefi Nyakililarono ai kindo omenda duto mane ogol kochop dwe mar 6 higa mokalo biro na 10.9 ne pod okoduoke. En report ma ochiw gi Auditor General ma en janon buge omenda mag sirkal ma okunyo matut kaka agulu mar Hustler Fund osedhach. Nonrono omenyo ka bende oboke mag chudo gin mahie to kod ka bende chike duto iluwo e aguluno. E report mare, Auditor General Dr. Nancy Gathungu onyiso chich ka owacho ni aguch Hustler Fund ni kod weche ma ok oluwo dwach chik ni mar oboke kod riside mag chudo onge kod ler malongo kendo kelo penjo mar kadibed ni nitie mibadhi e iye. Auditor General oyango ni rang'iny mar duoko hola ni piny kirango gi kwan hola mane ochiw ka chop dwe mar 6 higa mokalo. Kwan no yango ni jima kwan gi oktin ne $17.8 ne ochwalo kwayo mar yudo hola kendo ne omigi kwan omenda makoriw to romo shillings $32 gi wiye. Ei hola go duto $10.9 ne rik okoduoki ka chop dwe mar 6 higa mokalo. Dr. Gathungu fwenyo ni customer moko 5 maonge opande nitie ei kwan ji mane ochwalo kwayo mar hola to ok nyal yangore kadibed ni gin bende ne omigi hola maonge opande. Bende olero ni nitie hola tieng' di 424 ma kwan ne romo shillings 404,445 mane ochiw maonge kod namba moyiedhi ma otisi ni kod gino maketo pek mar ka bende hola go ne ochiw kata oyo. Report no nyiso ni ji 11,213 magin joka hola ne omi hola duto maromo shillings $161.9 kapok giduoko hola mane rik osemigi otelo. Nonro oyango ni aguche 1,029,315 mane ni kod hola maromo shillings $181.6 ne olor ka chudo mag hola e aguchego to ok nyal yangore kaka ne otim. Dr. Gathungu wacho ni onge ler makare ma ochiw ewi aguchego. Nonro makamago kelo to e agulu ma jatend piny Kenya William Ruto ne okete opara manyime kaka achiel kuom mise mage mag jiwo ochumi mar jo Kenya mayuto gini piny. Dibed ni rode mag mibadhi nyalo yudo tiendegi e aguch Hustler Fund. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Kamana nyae fi kuom report no nyakol magajwana no ka otemo donyo ka Monica Akumu wacho ni entiere kodwa e chenro kowuoka kumoro ni Dubai kata wacho ni umora ahinya kaka weche gi chopo negi eyo makare. Kata kamano wacho ni sirikal nyakoro ng'i kaka ichano chenro pogore pacho kotiyo nyaka mano mar hola mar Hustler Fund. Kabendo wacho ni Kenya
nyaka koro ta e yo makare gi jotelogo mane oyier. Kaeto wacho ni kata ng'anyo mwasiko wanenogi de ok otimore depo ni itawo Kenya e yo makare. Kaeto wacho ni owinjo ka ntiere meto mar osuru ewi mauta bende ni igeto tim kanyo gi piny owacho. Gino wacho ni oganda otamore, mano en ranyisi kaka oganda jo Kenya winjo. Wacho ni kik jo Kenya wuondre ni mano dhi duoko uchumi piny, to ngima po dhi bedo mana matek. Kata kamano wacho ni jatend piny onyone kaka chopo dwach oganda jo Kenya. Makodhiambo wacho ni entie kamoro ni karachuonyo Homa Bay County. Kaeto wacho ni weche gi chopo ne yo makare gimoro ahinya gi chendo ni mar rameny piny. Bende aneno kanyo ote kanyo moor gi Opija Jachuma kantie Nyamasaria Kisumu County. Wacho kanyo ni entiere kodwa e gweng' mar Nyamasaria gi min ode Veronica kachiel gi Omondi Gachagua kama Ngesa kod jochuma duto ma Kisumu gimoro ahinya gi chendo ni mar rameny piny. Samuel Steve Saweri wacho ni en be entie kodwa. Sultan KE wacho ni ok wanyal chulo gowi to sechego bende pesa mikwalo e sirikal gin omenda mathoth kendo omenda mabuora. Wacho ni en gima ok ber ahinya gi timo ne oganda jo Kenya. Obila Shemotho wacho kanyo ni en bende entie koda kamano jiwo mondo mi jopiny omed golo remo mondo mi okony jotuo mamoko. Ni en gima ber golo remo dichiel higa ka ber ahinya. Kaeto wacho kanyo ni gin kanyo gi min gi Isdora Uthu. Mama Eunice kantie Wahambla wacho ni en bende mor ahinya gi chendo wayo matin. Kata kamano waduogo nyakoro majwangi mathoth kik idhi mabor. Ma en jawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ina Nyasaye kaka skiza chieng' mari, takwayi mondo dial *812*784#. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Ramogi. Regulation occurred through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. E piny kae, tije mag andika medo bedo manok kendo e okang' mamalo. Dhano koro manyo yore manyien mag tiyo gi nyalo magin godo mondo giyud omenda maginyalo konyore godo e ngimagi mapile. Riwri kodwa e chenro mar poko pogore ka waluwo sigana mamulo chunji mopogore. Inspiration, mostly I watch movie. The other one, anongo inspiration kuma daki in slum. Kaka giloko nyak makende magin godo to bedo ohala makelo negi pesa kendo ting'o ngimagi malo. Inyalo tiye kambi, iwuoni tiyo matek to msara en mana macha. Poko pogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi, mana e Ramogi TV. Kik bai. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo, mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pach jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka.
Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba yumba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi. Mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine mano chako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere. Kiate dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda. Kaluwore kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono. Wakelo ni nonro mar gwenge yo Koloni kendo mi lere nyinge. Chakruok kachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma. Ei manyaka kaendi, humbe landore kod ang'owa. We wawinj anena. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Miyo makwedo paro ma ok kare. Keto kiawa kuom puonj koda timbe machon. Abwachonu adiera man go. Ng'at ma chunye tek to chung motegno. Ber ahinya ka ng'ato chung gadier, kata ka diera mochung godo no boterelo. To gik musiko timore e ngimane miyo bedo gi kuyo kod penjo mang'eny. En ang'o marach kodi? Penjo ng'ama noketho gimoro amora. Gik mane osebedo kopandi koro fwenyore ayanga. Odiochieng' ma kawuono ni an abiro nyiso Sarabjit gimoro amora. Hera mane en go kuom joode miyo temo umogi gi yore te. Asayo ni kik utim kamae. Kata ka onenore ojaketho. Mak mana ni an abiro timo gimoro amora manyalo mondo aler nyinga. Ma en sigand hera. Onge ng'ata ng'ata piny ka manyalo chalo gi Sarabjit. Wan watugoga, wanyieroga, to bende wan wadhaoga. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Machiegni kendo Nyakwar Mgajwang', migawo mar wuodhe koda piny okawo pach jopiny kawuono ewi meto mar osuru ma igeto keti ewi nengo mauta kaka yor medo omenda mar konyo bero apeyni ma pacho ka. Tani migawo mar wuodhe koda piny Kipchumba Murkomen opuo oganda jo Kenya kuom golo pachgi ewi meto mar osuru no ka koro singo rango pach oganda kendo neno ni omany yore mag yudo omenda go ka onge meto mar nengo. Given the economic situations currently, you just stay. Let the increase be stayed, not implemented. And also our biggest concern was, is it why the backlog? Is it a question of the quality of infrastructure that is currently being developed? During the time of Uhuru, we saw the expressway and the other one, the standard gauge railway. But the problem now with this government, we are not seeing those things. We are told about a house building somewhere.
which we cannot see. And in the ministry will provide leadership. We are going to think, and we will come back to you with solutions that will not transfer the prices of fuel, make it higher than it is at the moment for the people of Kenya, because we have had you. Romala kod puonjo rawere wi kido kod dak maber no bagi Mombasa ma okelo kanyakla rawere kod jokanyo mag sectors kaka mag dini kod mamoko. Kagiloso Mombasa romono, jokanyo go wacho ni kido kod timbe makinde gi osekalo kod dhiero oserwako nyithindo manyiri timbe marocho ratechgi. Bende oyangore ni midhiero makamago medo kelo landruok mag kute mag ayaki e kind rawere. We struggle with the issue of consent, we struggle with the consent, and we think about that girl living for the family. And when it is not able to go out and places and things in our continent, who do we expect? What are the causes of them being pregnant at 12, 13 years? Is the information available for them? Is this information available? We talk about age-appropriate information. Is it available for them? The government is committed, is keen in ensuring that in the rollout of universal health coverage, the benefit package for adolescents and young persons is comprehensive. Some of the issues that we've been facing as adolescents and youth, we have the triple threat. That is teenage pregnancies, new HIV infection, and sexual gender-based violence. And the latest report that the NCDC came up with, it showed that we as young people, we are the ones that are having the highest number of new HIV infections. If the education sector did what they have to do, if the religious organizations did what they have to do, the Ministry of Health and even families, young people would have healthy sexual and reproductive health. Jotuka men mawuok pacho kano yudo thoth midila odiochieng' mogik mag tuke amen mano kelo kanyakla pinje Afrika ma ugwe mano orumo ayanga e pacho kae. Odiochieng' mogik mana ibage tuke mag amen mibago e dho wath Kenya nolo midila duto e kidieny mar kilo 70 e kila 80 e kind yawuowi. Omari Musa mawuok e piny ma Tanzania noloyo Alphonse Gumba mawuok pacho ka e kidieny mar kilo 90 kind yawuowi ka Gloria Niokuru mawuok e piny mar Burundi noloyo midila mar goldi e kidieny mar kilo 60 bang' loyo Ima Nekesa. Jen Kwamboka mawuok pacho ka noloyo midila mar goldi e kidieny mar kilo 70. Tukego mano bagi kuom ndalo ariyo noyo jotugo maromo 50 kowuok e pinje 6. For 7 counties whereby we need to reach them, and this is the only way to can reach that, because we have got talents, raw talents who are just not even in Nairobi. They are even in areas, very remote areas, but it's because they don't have anyone who can direct them. But so just beach wrestling is the way to go. Definitely, the plan is for it to this is the first edition, so we hope that it will last as much as possible, as long as possible. It is part of our strategy. The International Federation has adopted some changes, some important development plans towards enhancing and structuring the African continent. You know, for the African continent, we only have one event per year, which is the Continental Championship. Team mar Equity Hawks ong'ado tiko mar finals e tuke okapu e lig maduong' mar Wakeini bang' loyo team mar Zitex Sparks e tuke 3-2. Jobengi ma Equity noloyo team mar Sparks points 61 kuom 46 e tugo mogik bang' timbe ariyogo romore tuke 2-2 e nus finals. Zitex nochako tugo maber e kwota mokwongo bang' loyo jobengi points 21 kuom 9 ka lek margi mar dhi nyime gi loch e kwota mar ariyo no gore Luanda bang' Hawks logi points 19 kuom 7 kendo tero tugo e yueyo ka giromre points 28 kuom 28. Bang' wuok e yueyo jobengi noduogo loch e kwota mar adek bang' loyo Sparks points 17 kuom 6 kapok gitieko tich e kwota mogik points 16 kuom 12. Equity Hawks biro rakore gi joloch mokalo Kenya Ports Authority e finals mabiro chakore odira mabiro.
Kanya mwate kidieny mokwongo mar chendo maramany piny aneno ka mwalimu James Oduma wacho ni NTA Mbusenge osedonjo. Geoffrey Omondi Jama Oche wacho ni entiere Rangwen bende en kodwa chendo. Awiti Jarodi wacho na mor kuom weche manyien entiere Rodi Kopany. Cleophas Olum wacho ni entiere Nyakach kachiel gi magi Elizabeth gi owadgi moluongo ni Jamhuri girito twak mar rameny piny. Nyakoro mwajango yo matin kata kamano wendo wasechopo studio kamano Bishop Gordon Odongo mar Evangelical Churches mabende wadhi godo mbaka picha masani odunge wang oganda jo Kenya kutende gi weche go mabende osetimore kind jodolo kachiel gi piny owacho. Nyalo paro ni nitiere weche mosebedo bende katimore nyaka ei kanisni. Wadhi go mbaka wang'iye chal bende mar ng'anyo ma pacho kae kinde bende koro weche pod otwere pacho kae nyaka kutendre kod dwaro mar oganda jo Kenya mondo mi jatend piny Kenya William Ruto ochop dwaro mar oganda jo Kenya. Oyo matino duoko twak kikidi mabor. Mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwaketo pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowa ni neuru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyumba. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Ribadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kande. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding opanga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kelo. Tich adek ka tich adek saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Tugo koro eka iye ochacho. Party. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana ochiel chunye ni wakete pile wacham. Ni ane ngima nyar kochia kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata letre jiere e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alokahero joma hero walo. Alokahero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel
Margaret tikete ot yomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni nyakoro Mgajuang ma en kidieny mar 2 mar chendo mar amany piny na nyisi ni wadhi bedo gi Bishop Gordon Odongo ma en jadolo kanisa mar Evangelical Churches odhi miye tulo mondo mi omos. Wadwa go mbaka kotenre kod kit kaka ng'anyo osebede pacho ka nya kotenre kod kaka koro kanisa nene wang' oganda oseneno ka bende oganda osenyaka donje kanisni kama bende gigoe koko ne jatend piny nyaka dhi to mana e kanisa wadhi ng'iyo ni to osebedo nade mwagi keni parne ma en telo ma bende nochwal ahinya gi kanisni ka bende ndalono ne en mana lamo kage kacha kata kamano wakia kuma kodho chako gogie omyang' no nyiswa kae wantiere kodwa ka godhiambo kawuono. Bishop oimore kusamosi ni opak ruoth. Bwana asifiwe. Amen. Praise the Lord. Amen. Amen. Koro umosi nyithi kwara Mgajuang odhiambo. Amoso ni kwara Mgajuang tekunde maunti amoso ne Bwana asifiwe. Kendo amoso no kuiura hinya odhiambo masane. Erokamano nya Bishop. Erokamano bende kuom loso thuolo kendo yie mondo bigo kodwa mbaka. Sia bende koro Kenya ntiere kere kiki. Ntiere weche ma bende osebedo ka kikore. Wachak gi Jumapil mokalo na yano kane ntiere wachiel kuom kanisni mar Nen Holy Family Basilica kama ne rawere goyo ko kendo wacho ni Ruto masu kanisa wagi kan jadolo ma olango. Mokwongo wana go Musa ahinya Lydia ne pek ma ji osebedo go kendo ji mang'eny ywak family mang'eny ok moro kaka piny osebedo kod ji danga go Musa ahinya ne ji temo yudo pek joma ni hospital walamo ne Nyasaye mo Nyasaye okonygi. Kaluwore kod wach mpenjo adwa na wach ni nyithindwa ma iluongo ni GNC gi kata youth joma tindo magi nyithindwa kendo kanisni te mekgi ok tang'wa wach ni gin nyithindo malime church fulani nikech kanisni ng'eny koro gin gi right mar dhi e church moro amora to church nitie gi chike ne gik monego tim e church to chalo gi mapio muomo genge koro ka pigni omuomo genge to ka Nyasaye okelowa kama to wamanyo mana kaka ichiko pi mondo pi odoge wang'e gima waneno chama nake ni pi muomore kamano. Pi omuomo ng'a? Pi omuomowa kaka jo Kenya ok dang' wach ni pi omuomo government kata no omuomo president but pi omuomowa kaka jo Kenya makoro pi tako oko pi lako oko koro ka ji oneno wach mawacho ni pi omuomore kama to inyalo manye to ang'o momiyo pigni omuomore to dang' tim ang'o mondo pigni odoge wang'e oringa ka ncho ringo ndalo machon mokalo nikech gik matimore sani gi chon ne ok gitimre. Ang'o motimore ng'ama odino wang' aora momiyo pi omuomore to dang' golo siki kata kidi kata chuodho kata yugi modino wang' pi mondo pi odogo ringe wang'e mondo wabed gi Kenya ma ng'ato nyalo gombo dakie. Nikech koro wantiere kae. Yes. Ang'o mosetimore? Iparo nade ntiere kaka kanisa oseneno ler koso be ni mudho donje e kanisa? En wach ma ji mang'eny osewacho ni nitie kikruok mosebede church kata ka ne an kodi kamokwongo sama ne majority leader siemore gi one of the bishop, the senior archbishop e Kenya ka nabiro ka kendo ni watwak ni wawuoyo to wajawacho ga ni nyathi ok tim gimo wacho nyathi timo gimo neno ko nitie gik moko ma nyithindo oseneno maricho e Kenya ka ginyalo implement moko to ginyalo implement gi too much koro moko bedo ga marach ahinya ok tang' wacho ni church osedhi maber wasekier an kaka Gordon asewuoyo mang'eny sana mondo jotich Nyasaye wambe wa ikambi wani obede maber mondo seyo kech waneno e gik mancho dhi otimore Mount Kenya kocha ka ne Azimio dhi nwaneno kaka Jakom no seyo chacha hinya kendo bang'e no wambe nwagodho piny mondo at least
seyo ni watie kok waluok girwa ni obed maler kendo ka nitie jomoko modonje iwa ka agenda margi ok en tich Nyasaye nikech jomoko donjo to agenda margi ok en dolo gin ga agenda mopogore to ok onego umgi onego ketgi e pap lela mondo koni ng'ane to donje wa lakini agenda ma en go to ok en tich Nyasaye mondo ndhadhu kata chia mane chacho nigo mondo duogi kamano. Jadolo bedo nade pile iwacho gani kanisa itise gi dho ngere ni Voice of Reason iwacho gani kanisa ema nyalo golo duonde motegno mondo mi okwer maricho iparo e imo mantie jodolo kara jo full watch kata prophets mane chungu kendo kwero nyaka kingi kana di marach sani kamane Kenya chomo ne ok owinjo duond jodolo ka wuok makwer nyaka bang' ng'anyo timore ka koro kwa giwuok kendo wasiro nyithindo matindo kuom gino ma bende gitimo jodolo koro wuok ko wacho ni wan bende gima nyithindo timo no koro wasiro wan bende koro wadagi paro nade bin kanisa osewito ndadhu mare kaka munjo be nochunge kendo kwero gik maricho e pacho kae. Chacho nego bedo jakoro Nyasaye kech wan katiba masiro maduong' en muma koro onego waseng mrengo moro to nego wachung' tir wabed jokoro Nyasaye to kaka dhano waseneno ok dipo kaneno ji nigi paro mopogore opogore ka ng'ato chung' wuoyo to wacho mare tanda awacho jotich Nyasaye duto ni kik wamed moko mach wanyalo paro ni wahinyo kamoro kata wahinyo government masani lakini wamedo moko mach kik wamoko mach mabiro tamo wasimo nyalo moko mach makiny ne wang' maimbe wang'i jomoko nyocha mor gi maandamano demonstration niyo Ruto must go to moko ywak kawuono kendo jomoko setiyo gi teko mang'eny ahinya nwaneno nyaka chieng' te parliament ka polisi moro ywak ni nyaka wadgi ohinyore ng'anyo kanyo go gi lisasi koro ok dang' asiran ni mondo jodolo osira hinya ginyalo moko mach mabiro tamo gi nego koro rieko matut nego wanwa kuom Nyasaye kendo ka ng'ato pok owuoyo to nego ng'e to dwa wacho ang'o to wach modwa wacho be biro gero koso biro muko. Diponi jadolo nodwa kasore ahinya gi siro wach ni jadolo inyalo kunyo buru mi pwode ng'ato nyalo to kari minyumori e kendi wuona koro jomoko osekunyo buru mat achien gin mag nyumore e kendgi giwegi koro an dang' awachi ni kata nosewuok ka kuguro lakini nyaka wapar diriyo kendo nuone kik wamok mach mabiro tamo wanego makiny kani go mondo maj no tho to koro ok onyal tho jotich Nyasaye nyaka chung' katikati mondo kel kwe ne piny nikech wan wachung' ne kwe kendo ji te jowa nyaka joma koro piny neno ni richo go mago jowa magar Kenyas Nyasaye noseketo mondo bed negi kaka jodolo diergi koro gima ng'ega mondike muma ni ka piny dhi marach to gima nyalo kelo ne piny kwe maduong' en lamo ok donje politics ok wuoyo kaka ji wuoyo jodolo nego wuo mopogore kod kaka ji wuoyo mondo piny onwang' mwelekeo piny odhi nyime kamano. Jadolo ne nitie chieng' tich ariyo ne antiere oko kucho kinde mabende oganda ne ng'anyo noneno ka polise nodonjo gi tear gas kendo gi bunde gidonjogo kendo bunde ne ywak nyaka e kanisa kama ni thiedhe oganda nitiere achiel kuom kanisa mabe ne chiwo resruok mar kony mar thieth na jogo mabe ne gin jong'anyo ma seche moro bedo ni noyudo hinyruok kuom mano ni nyalo yudo ka obila ne donjo machak keyo gi giro malongo nyaka lakteche mabende koro ne tayo mondo mi othiedh oganda. Iparo ni jopiny ose wito luor magin godo ne kanisa kalore gi gima osebedo katimore? Kachako kod gi wach mikelo mar obila obila ok osetiyo maber kendo obila adwa na wuon obila sani ke chalo gima obila neno mondo gitine ng'ato to obila onego tine jopiny ok onego tine ng'ato to gitine jopiny koro okanyal siro ni mondo sia obila mondo go jopiny obila mariek bonego ng'ini to gimotimo ni is it right koso timo gima wrong koro kanyo okanyal sira ahinya obila onego rito jopiny ok onego goji koro obila tema winja sani adwa na kwero wach no malich ahinya ni ok nutiyo maber
nudwa tiyo marach. Wach ma koro chopo bila mondo dir nyaka tear gas e church. Watimo time moko mabiro kelo shida ne Kenya. Kich madhabahu nego luor kinde kalo nego luor. Wang'eno ndike muma ni ka ng'ato noseringo modonji kalo ne kar tonya. Makata ne ng'ama rach monego nigi to seringo modonji kalo koro knegi iweye. Koro iweye. To chalo gima piny opolok, piny otuch kod kamoro. Koro kata in obila mipaki kati mi pesa kati siya ini don nyaka ikalu mondo igoji iketho kari. Kiny many ng'ama iri gweng'u kanyo na nyuola moro wadi piny kedo kod dhide ka juoga to gik mane timo biro ketho kari te kari ok bi wuok. Koro kata ka nondiko tich lakini kik ti kodi marach mabiro kelo ni kari pek nikech imbi na parent ina madha sama gik maricho kamage timo ne keke wuodi to kari biro wuok kendo keke wuodi in safe gi nyithindo ma nyuola go to kod rew machiwergi gigi biro chandi nyaka chieng'a. Ang'eni intiere kod yudhe gi e kanisa e Mildred Osanotis gi ni Gen Z. Ang'eni kaka jadolo intiere kod gi e kanisa ni. Bende ukawo thuolo mar wuoyo kod irse muwuoyo kod gi wacho nang'o? Bende nitiere kaka kumodonjorwe kod gi ma bende ubed kod gi e winjruok mondo me ji one kaka twak e kinde bende luor bende ntiere kaeto bende sirikal be ok ne ni ji kadho ahinya. Neno kane gidwaro biro donjo e State House tiwinjo kane giduogi luor moko kuom gigo mane giwacho ni mana kama kik kitem ni nyono nikech idhi tieki apoya nono. Kaka achiel kuom bende ok dwaer mondo ngimagi bende orum seche ma bende ging'anyo. Bukawo thuolo mar goyo kodgi mbaka to pachgi en ang'o ahinya kotenore kod weche madhi mbele. Nyocha wuoyo sama ng'anyo nyocha lich ne an e redio Ramogi kocha nwago duondwa piny news kono. Kiwuoyo gi nyithindogi jomong'e muma nitie joma nowacho ni beto dai e lwet wasigu beto dhi otho nikech nyithindo gi wacho ni gidenyo koro gineno ni kar mondo kech oneg gi to gidhi githo e pap. Mano wacho ma giwacho kech ng'ato osesomo ngima modago ok chal ne gadiera. Koro beta kik otho gi kech to dhi otho e pap. Koro ma asira ma gin go sana. Koro joyudhgi kiwinjo duondgi gikoso tich gidenyo. Momiyo na wacho ni polis owe go jomodenyo, owe go jomokoso tich kendo polis owe go joma ekonomi ohewo. Kech ekonomi ohewo ji gin dhano wuok oko nikech kibedo piny king'iyo left and right and center to ok ine duoko. Koro gikone beta nikech king'iyo the crowd mawuok adier kani street ka demonstrate en namba maduong' ma kadebe ni gin gi tich ng'ato ok nyal we tich. In kata kidhi ga pap kwa nene tidhi nene tich to joka ting'ene dhi e pap to gionge tich. Koro gima duong' nyithindwa gi kinyalo los ni yore gi mag tich ng'ato de yudo kama de make kasto mbeke ekonomi kasto jatelo biti piny gadiera. Mondo slogan ma nitafanya nitatenga nimetenga nitatenda ni ochal gima rumo. Nikech trust ng'eni koserumo kuom ng'ato koro kato wacha dir ke sane kanyo jatelo no wuok mowuoyo gi ji kama no wuoye kod ji chama no rome gi youth cha tinwa ka ji mang'eny whether kato stage no wacha ni to pod dhano ko trust. Koro nanongo ni kare ki lose trust kuom ji to bakare en gima tek mondo duoka makata koro iselo koro change koro wacha dir gik midwa timo to dhano mani pod riambo nikech kite pile nga miriambo. Koro joyuth odenyo koso tich kendo ekonomi ohewogi. Mane wach maduong' mwawinje ground. Kasto leadership be gigo mondo piny otiga dira. Kech ka piny ok tiga dira to kech mako piny. Koro gimomiyo kech omako piny mano wach mosiri gi ndiko. Ka piny ok tiga dira to kech donje piny. Adisa ni kech omako piny. Ji mang'eny odenyo. Ji okoso mwelekeo, ji okoso kuonde mage maki. Koro an kaka jadolo gima dang' awachi ne joma winjowa. Piny mondo tiga dira ogolo miriambo oko. Gima black oluongo ni black ma white oluongo ni white. To piny dhi mana konyo to gik moko pod uma kama to sani dhano riek dhano neno piny pod ok bedo kod kwe kamano. Jadolo nitiere tudruok mosebedo e kind kanisa gi josiasa. Sani nwaneno Jumapil mokalo
siasa matin kende mochopo kar lamendo ka women rep moro bedo kumoro to be ok giwach wach mar siasa. Iparo ni wach mowuok sani ma bende koro oganda wuok kendo chiwo dwonde nyato are matindo odhi kelo lokruok mane kinda tudruok mane kinda jo siasa kaachiel kanisa. Jomoko noseparo ga ni gin above the law. To chalo gima chik moro wuok ma gineno machalo gima buogogi. Wambe wan ni ground waneno gik matimore. Koro Nyasaye to chalo gima okonya wa e kona moro kech ng'ai gi sunga gi tingruok chalo gima nyalo dok chien matin kech ng'ai no osebiro to gigago oko gima nyalo tim aungi. Tapani wach kijende manowuok gi jinsi gi chalo gima okelo buok moro na piny to okonego bed nyadhi ahinya. But Nyasaye nyalo konyo piny gi yo moro amora. Nyasaye nyalo tiyo kod gimoro amora mondo okony godo piny. Koro waneno ka nitie buok kendo nitie luoro nikech nitie dictatorship nyalo bedo e piny ma ng'ato koro nyalo timo gima odwaro gima nyalo time onge. To bat wananchi piny kowuok oko nikech piny emitelo negi kinego gi te ng'ama itelo negi onge. Koro nyaka winj duond jopiny. Koro kanyo to kane wach moro kaka gisechako dok chien no ulana leso na wa MPs women rep ma winjo wa church miluor church ok en kar politics mano wach mwasekwero pile kendo nyaka jodolo machiwo dhi apulo pite mondo time politics wabro keto we papa lela mondo ji oneu nikech oketho girwa ni miyo church bedo gi chido ma ok onego bedgo. Koro kanyo to kane wach mondo Lydia. To ang'o ma mono kanisa wuothe dola achiel kosewachi ni onge siasa e kanisa. Kanisa moko yudo ka timne kendo pod yiene jo siasa chungo kendo go siasa motegno kendo siasa makiwinje samoro nyaka kelo pogruok. Samoro nitie siasa minyalo go madongruok. Samoro minyalo yie kanisni kata kamano yudo ka nitiere kit siasa moko pod wawinjo e pulpit ma pacho ka. Ang'o makelo pogruok e kind jodolo miyudo ka jomoko yie siasa to jomoko to tamore. Ere kama kanisa chung'e. Kanisa be nyalo wuok kendo wuok dola achiel. Wade gi duonde mopogore mochung' ne churches. Makata wan be wantiere duonde mochung' ne kanisnigo. An dang' awach ne jotendwa motelonwa kono. Pi ka chako duore lila to pi ok chak duore gi piny. Pi chako duore gi malo. Neno ka pi biro kolil to chako duore mana gi malo. Koro malo kanye monego losi. Naneno ka jodongwa ma e piny Kisumu, Archbishop Washington Ogonyo Kangedi, Archbishop Winnie Kowiti to gi mamoko nochuwuok kendo nchokwero weche gi matek kendo nchokwero kwero weche mag dhi State House gi nekech State House ni emwanongo ni ka ng'ato osedhiye to kang'eyo ni basa ni koro ume adira ok wachi koro kuonde go to wabiro follow mondo girwa ni kik bed gi seyo kata gachaya. Dang' awach our elders joma dongo mabende mbele wa mabende wanongo wach Nyasaye kuomgi makuru lwet piny kendo wariwre uru to wawach adira. Nyocha moro gi clergy ma Kisumu kane giwuoto ne giwacho ni Nyasaye biro pidhowa biro provide ka ok wategemea politician. Gima ketho piny sani jomoko ne agenda gima duong' manokelo gi tich dolo ka ne en loso mwandu. Kik wati gi this platform mar loso mwandu to wati kode mar konyo piny. Kik wanwang' pokwa piny ka pokwa ni e polo malo pokwa rito wa malo. Koro jodolo kik wanwang' poka wayie mondo wadhi wanwang' pok ma Nyasaye noluongo wane. Kamano. Tang'o makelo biparo ni seche mantiere riwruoge winjo kiwacho nitiere riwruoge motel ne kanisni ma bende ochung' ne kanisni ma pacho kae. Biparo ni giwacho adier motenre gi kaka kanisa dwaro koso giwuoyo mondo be gimoro jo siasa. Thoth siasa bende gichiwo ripode opogore. Wagombo neno mondo jatelo ma jadolo wacho wach monego wachi ok wach ma piny gombo winjo ka ok wamoro wang' ng'ato. Kendo ok onego wadewo wang' ji to adiera maduk ni dewo wang' nosedonje girwane kendo ajawacho ga nok samoro piyo gi namba samoro kuluen kata mane nyim jotelo mag sirikal go to nitie gimigeno ago. Nyasaye onego konywa mondo kik wagene gimoro mondo waket piny e wang' ayo nikech sama ji chwero rembgi dhani iko to wantie kaka jodolo wambe bura biro betie wiwa. Ok onego wayie mondo gik richo timre to waling'. Koro ne clergy jotelo motelo ne riwruoge mag churches kik wayie kendo abiro kwayo ni sasa midhi tim yiero midhi yier jotelo nikech gin gi tam gi mag bedo nego go kogno
ka ok oyier ng'ato kaluwore gi digri gi somo gi mwandu kata mewo ma en go, onego yier ng'ama qualify manyalo chung' adiera mar wach Nyasaye ma be osenon kit wuodhe kaka kit wuodhe chalo, ka ok odew kit din ma ng'ato aye mondo wach Nyasaye mondo oriere. Kamano. Wang'eyo ni yiero polo biro medo biro, to ere kaka kanisa owinjo bed ni deal gi josiasa jadolo? Yiero biro Lydia, waseyudo gik maricho. Ndalo moko na wacho ni josiasa bi owe tieko jodolo. Nikech waneno gi samani kata mane liete kosedhi. Ma gik mane ok tim ndalo machon, ndalo mane go siasa na Nyakach, ndalo mane igo siasa chon. Maneno ka ni jodongo machon ok masani ne campaign, to weche moko mane dhi ni kosedhi kata liel to ikuonge ithiedho jodolo. Kis kosegolo gimoni ma fair ma jodolo kata ma luoko lep gi jasiasa osegolo. Koro gine kata oyanyo ng'ato kanyo to jodolo nyiero kendo pamol kito osemigi gimoro. Magi weche maketho wach Nyasaye. Kendo ng'ini ka wuoyo kama to jomoko ok mor, nikech jomoko tegemea ni ng'ato thoe maduong' e gweng'wa ka mondo wang' josiasa obi mondo gonywa, tegemeo gi ahinya. Jasiasa ketha nikech kata mane Matanga kanyo be nitie madhabahu nikech jodolo ni kanyo. Koro ma wach monego politician we mar tieko jotich Nyasaye kimakre kod pesa. Ti ng'at Nyasaye be wang'e onego nen. Ok onego ng'ato ronde gi pesa ni koro kosemi gimoro chamo ko itiyo mana dwache. Ok wagomb neno iluo land wawinjo ka nitie kit kier moko ma pod wabiro wuoye. Nikech onego bed kod kwe kod unity. Ka ji ok ogore kendgi, ji ok kirore wach. Koro wan kaka jodolo to dang' achaka no ni nyaka wachung'a kati wachung'i adiera. Kendo gima rach to waluongo ni rach. Ka ng'ato nigi agenda marach mar politics, ok onego waume. Kendo jadolo we kao side. An Nyakach ji ochung' mang'eny. Ang'e ji mochung' kata ka ok amenso gi ka. To ji ochung' mang'eny dhi manyo kom Nyakach mang'eny. To ok onego be ni an koni to an koni to an koni. Magi jowa te. Kendo onego wanyisgi adiera ka ng'ato okuom wang'i kod onget kata ka ok share blanket gi ng'ato kanyo, nikech ma jodolo ndhadhu mondo piny obed kod kwe. Ka dhi e national gik manotimore Bomas sama ni lando duoko ma piny pak kata sama nabiro ka ng'ama noti ng'ama ne kila koni wan jodolo mwahinyo piny. Embo ng'ama kia bat nong'e nabiro ka aro mana kode to kila ka to koni un emomiyo piny odonje chandruok ma piny odonje ni. Ok wagomb kendo mondo wachak wapik piny e chandruok. Kech ka wasepike koro we are crying to gole kama nwakite no koro tamowa. Adier gima timore sani Lydia ka ok ariambo, jodolo changi a lot. Mondo piny chop kama piny chope kane. De jodolo chung'i adiera. Mamuma wacho na soya miyo imayo ng'ato gimonego yudi. To de piny ok ochopo kama piny chope kane. To nyamit bilia ni emomiyo piny ochopo kama chope kane. Koro kija dolo rieri tir gi tich Nyasaye mondo kik warwak piny e chandruok. Yes. Pero yina wach ni ntiere jo siasa ma bende gin jo kanisa kendo giero Nyasaye gadiere. Ere kaka winjo gitimre ka gin e kanisa? Nikech samoro wanyalo wuok kama to giwinjo ka koro wadwa kwedogi, wadwa ketogi tenge, wachalo gima ok wadwa winjo duonde kata ok wadwa tudre kodgi kata yore la mag lamo. Ere kaka jasiasa winjo bed ni timo kobira e kanisa? Kata sani idhi ga kanisa kaka itima kaka imbo nego tima. Kech MP mago tich mago joma jopiny ooro mondo dhi otinegi. Koro enena tich kaka koro mari min godo kane kidhi e leme church ok in jadolo ok in padri ok ibed ga sinagogi. Ina jalemo. Koro jasiasa kodhi lemo to bed jalemo be ok en a must. I don't know whether kamidhi ka kidhi to every Sunday nyaka midhulomo di mosji. I don't know. To en makosa. Nikech ng'ato kobiro lemo nego winj wach Nyasaye kendo ka jasiasa obiro lemo obed mos to wuogo dhi. Kendo ok onego loko my message. Ni jasiasa koro biro e church ni koro adwa yalo gweth malich ni kia Nyasaye kitiyo ne to biro yawo yo. Ni tich ni Nyasaye miyo ng'ato bede kombe mabele ni koro mano ng'amorwenyo mano ng'amorondore. Wachung' adiera ma kata ka jasiasa obiro ni chung' mondo kwed gik maricho kwera kaka rono chikino. Koro josiasa gin jolemo, obed governor, obed president, obed MCA kodhi lemo mana kaka Lydia dhiga lemo.
e kaka embo dhi lemo to wae. Ang'o mowinjo bed ni timo jadolo wachomo kamwa tiketwak ma kamae to nitiere oganda ma bende koro iwacho ni nitie ng'ama noting'i ma bende olero nini to nyisi ni kanisa emoketwa kamwa gikene. Wang'eyo ndalo mag campaign nitie jok manowar ahinya masani gima ji neno opogore gi warruok mane giketo mbele cha. Ere gima kanisa nyatio mar duoko yie mana oganda ni godo kuom kanisa to bipano nyaduogo? Tim wuoyo molo wach. Gimonego wadoge en tim emonego wadoge. Kanye ma so much important. Tok yie. Ok wacho. Wan gi joma ong'e wuoyo kendo wan gi joma are good makimiyo platform matin to wuoyo ma ji pam to tin to onge go. Koro andanga kwa jodolo wetena ni wadoge tim. Ok wach kech gima wakoso sani en tim gini nyithindo gi ochayo wa. Gini chache seye konde te. Koro wadogure tim. To ng'amo kiti tich mondo itine no, tim ni onego chal kode. Koro onego wachal gi wach mwawacho, wachal gi ng'at mwatiyo ni. Ka ok wabedo kando to wach mwapuonjo bo bedo kando. Koro gima danga wachi, wadoge tim. Onego ne tim kuomwa ni wase change, wase lokore. Mondo piny oduk geno gi kuom Nyasaye mane piny oluo chon. Jodolo machon motelo nwa, wase biro ka wase penyo nang'o ng'ane ka nowuoyo to ne piny winjo kendo dok chien. Manake ni nochung'i tichne mar dolo makata kane milionea moro romo kode to okukuli e nyim pes ng'ano. Onego bed ni ng'ano kulore e nyim Nyasache. Koro wadoge tim mondo piny nwang' mwelekeo. Nyawadu moro ka iluongo ni Evangelist Dan kawuok Mombasa, mano Evangelist Dan Wuodo Muya en owuok Mombasa County. Wacho no pak ruoth ni pak kod Yesu. Amen. Kaeto wacho kanyo ni wacha adier makende ni kanisa nindo kuom sirikal to ganda Nyasaye ywak matek. Pastors walemuru gadiera kendo waweuru riambo to waero pesa to chakruok richo bende mana pesa nogono. Wacho no siro wechego mabende wacho sechegi. Ado ni wuoye gi jadolo weteu kwatie kaneno kwadong' daka mokariyo. Wuoye gi jadolo mabende osewinjo kaki wuoyo. Okiano odwa deal nang'o gi josiasa kobire kanisa ne. Yien oneno ni jogi, oneno wich kuot bende. Samoro gin joma gisebedo ka giwuotho gode yo moro. Nyise kako nyalo deal gi jogi. Sama gibire kanisa mondo mi bende giwinj ne gin jo Kristo. Kata gin jotelo kamano bende kwatieko. Agoero kamano ahinya lede ne twak maber mwabedo godo godhiambo sani. Ni jodolo wetena nitie kier to nitie chunga. Mondika Jeremia ni joga nyalo kier to ginyalo chak gi malo kendo. Ginyalo chak gi malo kendo. Koro wachak wachunguru kata osechide lepwa kata lepo osedure to wachak wachungi. Moma ka nitie jok manokie to chako chunga. Kik dhowa bed matek. Ok osetimne maber. Wachak wachunguru. Wach mogik matiyo mandika Mika 3:11 ni kik waher pesa. Gik ma ketho gik moko te chance mar kethruok en ero pesa. Waweuru ero pesa to waher Nyasaye manoluongo wani. Uma wacho ni ka wan kod Kristo to wan kod gik moko te. Gima nwachandi ka wan kod Kristo no bed maonge. Gimonegi dwar Nyasaye. Nyasaye no ka in go biro pidi, biro rwaki nanga, biro chulo school fees karambi ok otim, ka ja siasa ok okelo, biro gero ni ot malong'o nikech Nyasaye manoluongi nok nyalo jwang'i. Koro wawero pesa to wadog gi Nyasaye. Nitie chung' ka ji opodho. Nyasaye mondo jo kanyanam te. Kapok idhi jadolo, ere kuma wagore lai kotenre gi chiwo kibedo ni kori ni asoya kaka jadolo? Waseno kit lawo moko maricho. Meno ka jadolo chung' mapako nyaka jasiasa ilamo. Mago gik maricho nuo malich leader tumian. Nodwa pako ng'ato nokiew gi ng'ane kia ilamo. Mago concert, mago vituko. Mago weche moko nego yiego. Mago weche monego wachak weyo. Wan jodolo obed ni ng'ama ok idwar kata idwaro kata nadi kendo ok onego wang'is picha ni ng'ato ok wadwar. Wan nyak wachung'e katikati to wabed jothek mag jogi. Kendo jogi onego bed ni warich gi te. Kendo kalamo to onego bed ni wate walamo negi. Kuro weche moko ni ng'ato kili mondo lam ne kata ori e media mondo idhi wuo kuome weche aina go. Mage ba nyaka wawe. To ere kamwa gole lai kuom chiwo ga soya?
Gato kata chiwo moro maneno kitamruok cha ere koso josiasa koro kigolo sadaka jadolo. Sadaka tigolo. Nitie sadaka Lydia. To jatend piny be nochungo weche mag arambe gi nikech ok piyo gi namba. Kisetimo 20M idhigo kamoro. Is beyond. Samoro kale idhi kanyo gi 20 no. Ok lengo ni en chiwo ni en sadaka. Nitiere gimi target kode. Itiyo kode yorno. Koro wan kaka jodolo josiasa kik ti kodwa marach gi pesa mang'eny magimiyowa, but sadaka ok rach, tithe ok rach. To kata ogolo pesa wamiye platform nikech moko ng'iyo platform gi pesa. Obire church okelo gima duong'. Ogolo kaka jomoko bende golo. Obire church ogolo gima duong' mayiengo church. Koro imiye platform mawache matope. Udwo church kod chuodho. Koro magi weche manyaka watamre kaka jotich Nyasaye. Bishop Gordon Odongo mar Evangelistic Miracle Church Nyakuorom Gajuang mano kanyo osebedo wendo wa winjo gi Ireno Karita teacher Edalena Dapaka mar Kabondo wacho no mora hinya gi twak eno bende kanyo ka Alisanya wacho kanyo ni imiye nyero kaka jodolo pako jasiasa elamo kendo yie gi twak makawuono wacho ni nobedo kodwa re chakruok nyaka giko kata kamano wacho ni pinya masani owuo kata kamano ahero kaka itemo chiwo ler kendo itemo chiwo twak makare wageno twak kodi kendo kinde mabiro diponi ndi wach mogik agoero kamano ahinya yiena monda mus my Archbishop Shema Gautei mwadhi rwako dwe mar 8 tarik 17 piny Nyakachnaki apuochi pak na bishop kora Gajuang mano kanyo en twak moro mara meny piny kabe no menyo weche go mabendo osebedo ka keto piny Kenya kirikiki anyako tenre kod liet mar siasa ka chiel gi ng'anyo mosebedo ka timore pacho ka wadu kendo sadek chenro maro imore nyinga Lydia Oke oriti masane